Nyakoromogi en tarik 6 dwe mar adek higa mar 2026 tich abich mokwongo e dwe mar adek intiere kama kare mar mondo miyud weche manyien moikuni chenro mar ang'ichuelo mathoth otimore e Kenya. Koth bende medo chwe gwenge mopogore opogore, wantiere kod magi duto miyo magi weche maomiyo pek. Kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. The Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johana Ngeno. Johana Ngeno kod ji mamoko ang'wen manowito ngimagi e masira mar kalapapla oiki kawuono e kar ching'od bura ma Emurua Dikir. Njaa na hata maji, hata saa hii nimeenda pale chemistry hakuna madawa, tumbo inaniuma kwa sababu ya kukunywa maji mbaya. Macho zimeblock, kukinyesha hivi zikiblock maji zinaingia kwa nyumba. Hebu niambie usini ugonjwa ndio tutapata. Mapek mamedo chwe gwenge mopogore opogore pacho ka medo kelo midhiero mar oula kendo rocho ngima jopiny. Wamono jogi katiyo kendi to gibiro ginyiewo lewni, gindikonwa youth to wakwayo podo kaneno ka gindiko youth mang'eny, gimed ndikonwa youth mang'eny maonge tije. Johala kod jodak mabondo okogedo mar udi manengogi oyweyo magiwacho ni osejiwo ohelni kod medo thuolo mag tije. Machiegni Nyakoromogi laiwa duto mag tudruok koyaw. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kodwe chakruok nyaka giko. Ka wachako gi wach malit en ni mane en jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ngeno kod jang'wen mamoko manowito ngimagi e masira mar ndek kalapapla juma mokalo okete kargi mogik ma yweyo kawuono. Nyasi noyuore kod jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Kithure Kindiki kaachiel kod josiasa mopogore opogore. Jatend piny ochiwo singo mar shillings milion 2 ne familia ka familia mar konyo siro ngimagi. Efi Nyakidi nigi mathoth. E kar chung'od bura ma Emurua Dikir kawuono, jatend piny William Ruto, jalupne Kithure Kindiki kod josiasa mamoko ochopo ne nyasi mar kowo kar yweyo mogik mane en jaod bura ma gwengego Johana Ngeno kod ji ang'wen mamoko moting'o Nick Kosgei, Wycliffe Kiprotich, Robert Keter kod Amos Rotich, duto manowito ngimagi e masira mar ndek kalapapla. Ngeno opar kod minode kaka jal mane jahera mani tho mare koro weyo bugo maduong'. Penzi wangu Johana, kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Kwa watoto wetu Cheruto na Chesang, baba yenu aliwapenda sana na kumbukumbu zake zitaendelea kuishi ndani yenu. Na kwa watu wetu wa Dikir, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana, ulipendwa na utakumbukwa daima. Nick Kosgei, Wycliffe Kiprotich, Robert Keter kod Amos Rotich opar kaka rawere mane tiyo matek kendo mane sulwe familia mekgi. He was our provider, our protector, and our greatest source of strength. His hard work, dedication, selfless sacrifice kept our family going. He was an incredible father, a laughing partner, and a man whose goodness touched so many lives. Our children looked up to him with pride, and every day I saw how proud he was of them. Kaluwore gi jatend piny William Ruto, achiel kuom yore minyalo par godo ahinya Johana Ngeno en bedo ni nokedo matek maneno ni kar chung'od bura ma Emurua Dikir oyudore. Johana Ngeno is the reason why Emurua Dikir constituency exists today. Kwa mbinu zote, kujitolea, the sacrifices he made, and everything he did, we are very proud that today we have Emurua Dikir constituency, and Johana Ngeno was the member of parliament that stood out. Ruto bende osingo madhi nyime gi chenro mane mosenino Ngeno nochako mar bero chal ngima jodak ma Emurua Dikir, ahinya to tieko lweny ma ng'ata Barkoi ma kuom kinde osekelo ywaro kind jodak ma gwengego. Talipa hiyo shamba ekari 1,500
sasa itakuwa shamba yenu pale Ang'ata Baragoi. Na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua, kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Kaluwore gi chia maneng'eno nonyiso mar neno ni chenro mar ute manengo gi oloro chopo kare, Ruto ochiwo chik mar loko nying ute makar dak Mashauri Moyo nyaka Yohana Ng'eno Housing Estate. I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johanna Ng'eno Housing Estate in the city of Nairobi. Kwa heshima ya kazi ya ujenzi wa manyumba, Mheshimiwa Ng'eno alitoa uongozi wake. Haingewezekana tuweze kutekeleza ile kazi ngumu ambayo tumeweza kutekeleza, hasa ya kupitisha sheria ya Housing Levy Fund, kama sio uongozi wa ndugu yetu Mheshimiwa Ng'eno. Singo mamoko gin kaka shillings milion 2 Maruto singone anyuola kanyuola kod neno ni wede oyudo chenro mag somo kod tije. Jariem kala papla no George Were ibiro ik juma manyien. Efinya Kidi, Ramogi TV. Anyasaye oket chunygi kamokwe kawadhi nyime moyo nyamburko 800 mag wuoth kod jowuoth matara okwamo alwora mar Morpus e kaunti ma West Pokot e apaya ma Kitale kochomo Lodwar to koth mapek ne ketho apayano. Kamano bende ji mathoth manochomo liend mane jaod bura ma Emurua Dikir Johanna Ng'eno bende nokwamo yo kendo rem chopo liendno kaluwore ni apaya nopong' gi oula. Kaka Simfros Okinda lero, koth makama ma bende medo chwe nenore gwenge mopogore opogore nyaka boma ma Nairobi, gimomiyo moko kuom jodak osechako dar. Kuom seche mayo 38 alwora mar Mopus mantiere kaunti ma Pokot olokore kar dak mar oganda matara to kwamo chakre nyoro kaluwore kod koth mapek madhi nyime chwe gwenge mathoth e pacho ka kendo medo kelo midhiero ne jodak kuonde mopogre. Nyamburko makwan gi 800 mag wuotho kwamo apayani ka thoth jowuoth mane riko chamo Lodwar osechako ywago kech kod riyo ka piny ochamo gi ewi kaka yore mag wuoth nyalo biro yaore. Wakati hii janga ilitokea na mpaka saa hii barabara haijatengenezwa na tunaumia sana. Njaa na hata maji, hata saa hii nimeenda pale chemistry hakuna madawa, tumbo inaniuma kwa sababu ya kukunywa maji mbaya na hakuna chakula. Na mpaka saa hii bado hatuna tumaini ya kufika mahali tunaenda kwa sababu inafaa tufike mpaka Lodwar, tuko na biashara huko inafaa tungesaa fika tufanye. Kaluwore kod achiel kuom joriembo mag safar mabocho, Wonorak manomi tij loso apayani ne ok otimo tich maler emomiyo pikoro odua apayani. Nimekaa hapa kuanzia jana mpaka leo sijapita. Nimetoka Rwanda, safari ndefu, nimechoka. Kufika hapa mimi nakuta barabara imepasuka. Na hii ni makosa ya Wachina, wanafanya kazi wamependa shortcut. Wamependa vitu rahisi. Maji kama hii huwezi patia njia ndogo mpaka upanue njia kubwa ndio maji ipate njia ya kwenda. Sasa hii wanafanya kazi ya kurudia na hizi pesa ni pesa zetu. Ushuru wetu ndio wanatumia. Wanaharibu pesa zetu bure na wanatutesa. Kwa nini? Komachielo jowuoth matara mane rekdhi e iko mar mane en jaod bura ma Emurua Dikir Johanna Ng'eno bende okwamo e ulalo ma Ang'ata Mogor mantiere ward ma Ololu Masani kaunti ma Narok toka apayani pi muomo. Nyamburko matin gi dito nenore ka temo muomo pi oula, kama moko temo ka gima kadho to moko to nenore ka koro kwamo e chuny pi. Kamano bende mae o anyuola 500 koro dare utegi manitiere kar dak ma ji utogi ni e piny ma Mkuru kwa Ruben Nairobi kaluwore kod oula momuomo nyaka e udi. Ka jodak koro ywak na jotelo mag siasa mane giyiero ma giwacho ni sani ojwang'ogi. Ukiangalia venye unaona kuna maji, mtaa kuna drainage, choo zimeblock, hatuna stima. Na tuko na MCA na MP. Tunashindwa tulichagua MCA na MP wafanye kazi gani? Hao kazi yao ni kulia one time na hakuna kitu wamefanya ground. Hapa hatuna njia ya kupita. Juzi kuna mtoto alianguka hapa tukamuokoa. Sasa hatuna mahali pa kupita, tuko na shida mingi sana ya maji. Alafu maji inaingia mpaka kwa nyumba. Alafu choo zina block. Sasa uwezi ingia choo. Anatuambia tugoje, tumegoja tumechoka. Juzi mtoto aliingia hapa karibu akufe. Unaona? Nini si line, macho zimeblock. Ukinyesha hivi zikiblock, maji zinaingia kwa nyumba. Hebu niambie usini ugonjwa ndio tutapata. Watoto wetu hata waendi shule.
Alafu tuko na MCA. Oula makamano momonyaka ibungu makarura gimomiyo bath bungu no korosani olor. Magitimore kine makoth mapek medo go gwenge mopogore kamigawo makoro chal mar kor lwasi medo jojo piny mondo bed motang' ne pioula. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jotelo mag siasa medo dhiro mondo piny owacho kete ler chenro mage mopogore kendo chiwo thuolo ne jopiny ogol duondgi e chenro mantiere michano kod mago madhi nyime. Jotelo golose chenro mobagi mar jopiny motisi ni People's Dialogue Festival mobagi karoma Uhuru Park Nairobi. Jotelo kamoting'o jal mabende ne en jatend doho machon David Maraga, seneta ma Nairobi Sifuna ekin mamoko wacho ni piny Kenya nyaka dong motegno kendo luwo chike mantie ka bende gijiwo rowere mondo bed motegno manyo gidhiro weche mag demokrasia e pachoka. Bende golo dwaro mag keto twak mabiro keto ler e weche mag uchumi kod telo makare. Let's go back to the constitution. Let's demand that leaders comply with the constitution. Leaders comply with the letter and the spirit of the constitution. We want a country that is run on values. In fact, Your Excellency, I have argued that our constitution already has a manifesto for the sort of government that we want as Kenyans. And it is found in the preamble of our constitution. Our argument as young people is that we need to pull the country back to the democratic values expressed in the preamble of the constitution. Because we all agree the country is totally in the wrong direction. And unless we do something drastic in the coming elections, it might be very difficult to take our country back. So it is 2027 when we are taking back our country. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng medo seyo Governor County Masia James Orengo e wigino mowacho ni osejwango tijene kendo donjore siasa mar Kenya mangima ahinya to mar kwero jatend piny Kenya William Ruto gi kweth mar linda mwananchi. Ochieng wacho ni oganda County Masia kadhi midhiero mapek kamoting'o nok mar yedhe kuonde thieth, nok mar kothe kod molea, pi kaachiel kod skunde mojwang'. Ochieng ne lose gwenge ma masiro konya e East Ugenya County Masia. Okwayo Orengo mondo dog chien kendo kaw ting' matiyo ne jopiny e kinde modong' kokopo gik ma governors wetene counties mamoko timo mar ywayo dongruok kendo keto mise makare mag dongruok ne jopiny. Nataka kuambia Gavana Orengo, badala ya kuenda Kakamega na Kitengela kulea wananchi, kuja nyumbani wafanyie kazi badala kupigia kura. We have to tell James Orengo, come back home and work for us. People of Siaya who elected you are also wananchi. Before you go to the wananchi to Kakamega, linda wananchi wa Siaya na Molea na Mbegu. Before you go to Kitengela to linda wananchi, linda wananchi wa Siaya na dawa kwa hospitali. The other day, I heard you tell that William Ruto has killed people. Those who have died in Siaya hospital because there's no medicine are more than those who are claiming were killed by William Ruto. Duol ma jodonglo e county ma Kilifi dwani duon bura mar ODM motigi thuolo mar romo biro mar National Delegates Conference ma tieko pogruok ma koro nyiedhore kindgi giwegi mondo mi giwuoth kanyakla. Magene giwache kinde ni mabende gikoni pogruok ma jotend duon bura no bende koro bago jokanyo e kor gwenge gino magidwani orakruok godo mapiyo ka kinde yiero pok ochopo. Jojaoko miolero. Mono mane okelo kanyakla duol mar jodonglo e county ma Kilifi, tend duond buch ODM ne okwa mondo mi okaw thuolo mar romo magalamoro mabiro mar NDC e thego lweny mantiere e kindgi mondo mi gimed wuotho kanyakla. Luoro margi en ni uma maduond buch ODM osebedo ode pacho ka kidek dok chien kata lal nono kopo ni ok bi kawo okang' mapiyo mar tieko pogruok masani nyiedhore e kindgi gin giwegi. National delegates mabiro gibigi a common goal for unity maketo joluo kanyachiel. Wadwa ni joluo wuoth kanyachiel kaka ne gia Sudan ka gibiro magidonje Kenya ka. Kendo ok wadwar pogruok no wan ok wariw lwedo. Koro ka nitie wach moro amora e ODM wadwa ni wadonje broad base ka nitie anything let's negotiate from within oko mar ODM. Mano ero opposition. To wan bende waol. Ok onya bedo ni jaluo ma pile pile bedo kaka ng'onda. Ki jaluo oyanka, ki jaluo moto, jomoko bo teme,
We are tired and we want at least unity by yesterday. Jomoko wacho ni gin jolinda inchi, jomoko wacho ni gin linda wananchi. Akwayo ni mondo uduoke pachu chien, mondo ung'e ni miwa tich matek, un jowa ute. Joma wacho ni gin linda inchi, joma linda wananchi, giduto gin jowa, waseng'e kaka jo ODM. Manye uru common ground. Gikoni onagi nyaka to koro bed piny kendo sum paro ewi jago manyalo bedo gi oteku mar telo ne oganda luo bang' tho migosi Raila Odinga, gino ma gikoni nyaka to kaw kinde mana kaka ne otimore ne dhoudi mamoko e pacho ka. To kata bang' tho Moi nokawo higa 25 mondo giyud kingpin. Kikuyu nokawo higa 20 mondo giyud kingpin machielo Kibaki bang' tho Kenyatta. Mane dieri onge ng'ama nyalo wuondo wa ni 2027 ni wan ng'ato mano miriambo. Let's settle mondo wa support Ruto. Jakomwa moluor Mama Gladys Wanga en nyako man gi wisdom ahinya, osetelo ne party yo maber kaachiel gi jakomwa mantie party leader mantie sani Dr. Oburu Oginga ni monde gimanye within the wisdom and time gikawe time makende mondo gitim soul searching. Kata wabiro timo mana wuoyo gi chembe mamoko to wakwong wawuane kendwa e dalawa kama. Neko machielo gi kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo ketie okange mowinjore mar neno ni jo Kenya malwenyo dino negi e pinje maoko duoge pacho ka kaluwore kod luoro mantiere ni lwenyno manie kind piny Iran, Israel kod Amerika kidek kawo kinde malach. Ruto, nyithindwa olewe pinje maoko kaluwore gi gorruok mantiere oko, koyie to okonywa mondo nyithindwa oduogi nikech ji ywak kaka wan mine monyuol, ing'eyo ni miyo ema muocho kayo. Ok wawinj maber. Piny ka nigi shida to kata nyithindwa man kocha bende ni kod shida. Lweny orum, nyithiwa kik tho oko kucho chonde, mondo nyithiwa oduoge Kenya ka, mondo kwe obedi, kik mine chandre nikech gas ema koro nyo wang'iyo godo ka koro maka koth ogoyo oko. Wedewa moko ni kuro, nyithindwa moko ni kuro. Sani koro waneno ka kidhi Middle East jomoko osedine gi kacha. Sirkal mar piny mar Kenya onego ber mondo wuoye gik machalo kamago mondo yawago ka koko ng'eny to giyud kaka ginyalo duogo dala. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Yako Ramogi ko weche motenore kod duol ma jodong luo ma bende lose county ma Kilifi wakao yweyo machuok kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, not the Nyake Supreme Court. Oliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lachok duong dot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako wote?
Wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. En odiochieng' mar mine. Arwako uni happy Sabbath. Kendo chung' motegno e hera mar Nyasaye. Moma wacho maber mali chunga gi nying Nyasaye ni yie mari osekuoyi. Injili ngima, sabato ka sabato, mana e Ramogi TV. Jatelo, okuma naneno gi kende, anang'e kuma gintie, naneno gi wang'a. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gima oganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV. Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, Sang'wen otieno. Machiegni kendo chenro pod en marang'ich welo wadhi e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono sidayanga yadh geng'o kute mag ayaki ma ichwoyo masani dendo ni Lenacapavir. Yadhno ma lakteche kod jolony lero ni biro mana chwo ng'ato diriyo e higa. Kar kamano joma dhi yudo chanjono kwa mondo mi omed ritore ma oketo maino e chanjono kende. Millicent Adhiambo mewaler. Chenro no mane osidayanga e kar yudo thieth ma Lumumba Sub County e boma ma Kisumu noywayo jochiw thieth, jolony kaachiel gi jopiny. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Dr. Gregory Ganda, oyango ni ondamo mar sidho tiyo gi Lenacapavir dhi miyo jopiny thuolo mar geng'o gamo kute mag ayaki maonge rochruok moro amora kipimo gi tiyo gi yadh amuonya mar PrEP kata PEP. Kawuono ne wabiro ka timo gik miluongo ni launch yath miluongo ni Lenacapavir. Koro yathni ichwoyo twice in a year. Waketo gi e hospitande 8 Kisumu ka. Gisamo wantie ni okonego bed ni ng'ato yudo kute mag ayaki ka gigo mag geng'o nitie. Sindan ni koro dhi ber nikech en ichwoyi tidhi. Ok en gima pod iting'o yath. Ewi mano ne gitielo ni bedo ni koro Lenacapavir nitie okonyiso ni koro ganda mondo ojwang' yore mamoko magisebedo ka gitiyo godo e geng'o kute mag tuoche mamoko kaka nyach kod iye ma ok dwar. Pod walanda ni kondom cha be nyaka pod watiga tien nikech mae to geng'o landruok mar kute mag ayaki to ok ogeng' tuoche mamoko mag nyaye kendo ok okonyo bende geng'o family planning. Konyi e wach mar komo nyuol. Bende gikoni kata obedo ni Kisumu osego ondamo mar neno ni kwan joma gamo kute ayaki odok piny, gijiwo oganda kamoting'o nyaka mine mayach mondo owuog oko mar yudo yadh Lenacapavir kaka yor neno ni gimedo thiro landruok kute mag ayaki. Ka ahinya wadwa ni waked kod kute mag ayaki malandre kowuok kuom mine kadhi kuom nyithindo. Ma wan atamala 6 sani wadwa ni gi yadhni to koro dog piny kabisa. Kineno kapo ni in a risk, wakwayo mondo ibi mondo iyud chanjo. Kisumu used to have a very high prevalence of disease. It used to be 20%, around 20%. Right now in Kisumu the prevalence is around 11%. Now the medication affects incidence. You know, incidence talks about new diseases. So if you have new people getting disease, then that's what we are trying to prevent. This is a culmination of many years of research work, innovation, and eventually we are having a product that is going to revolutionize our HIV prevention efforts. Japin manokwongo wuok oko mar yudo Lenacapavir e kaunti ni yango ni kaka rawera kwan gi osedhi malo e gamo kute mag ayaki kalure gi pek magiyudo e tiyo gi yedhe mimuonyo
Koro kaka ranyisi, ojiwo jowetene mondo wuog oko ochwore yadhno kaka yoduoko piny kwan-gi kaka jogo motelo e gamo kute mag ayaki. Wasebet ka wamuonyo yedhe, to yath kimuonyo timuonyo pile, to chopo kuma koro ibe iol gi muonyo yedhe gi pile. Lakini len mobiro ni konyowa malich. King'iyo data mar HIV, youths ema are burdened gi HIV. Koro nawacho ni abed mbele mondo koro I encourage other youths be mondo gin be gidonje leni mondo wane kaka wanyalo timo nade, wanyalo konyre mondo kute gi kik yudwa. Lena Kapavia, Masani, biro yudore kuonde yudo thieth duto e kaunti ma Kisumu. Ogen ni dhi neno ni kwan manyien mag joma nyalo gamo kute ayaki ogen mapiyo kaka yor thiro kwan no nyaka e bwo 5% e kaunti no kata pacho kama ngima. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bor mar kuonde thieth nok mar jolony kuonde thieth en achiel kod leo mag chudo ne nyamrerwa gin moko kuom gigo ma kaunti ma Migori. Nyamrerwa wacho ni pod miye moko kuom mine mapek nyuolo ko maka thieth. Kuom mano migawo mar thieth e kaunti no wacho ni giketo kenge ma jo nyamrerwa mar konyo rito ngima mine ma konyore. Jo Juma nigi ler. Kaunti ma Migori pod achiel kuom kaunti za 15 e piny Kenya mangima ma kwan mine mapek ma pod wito ngimagi kinde mag nyuol pod nitie malo ka record report. E ng'wech mar duoko piny thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori, migawo mar thieth oseketo nyamrerwa e okang' manyime e duoko piny thogegi mag mine. Magi mine ma yach wan gi CHPs 3000 e gweng' ka gweng' gitimo mapping kendo moro ka moro ng'eyo ni gweng'ni miyo mayach en ma. Mine mayach gi man gi high risks ma samoro nyuol gi nyalo bedo mapek gi capture gi kendo gi encourage gi mondo gidhi e ANC clinics. Kata kamano nyamrerwa gi mabende koro te migawo mar thieth e kaunti ma Migori odagi mondo koro kik wuo kodwa yuago midhieche mathoth mabende giwacho ni osebedo ka koro kelo thoge mag mine e kor gwenge. Moko kuom gigo eko ma giyuago ni koro pod kelo thoge mag mine gin moting'o bor mar osiptende mamoko kuomgi onge kata kod ler e seche mag otieno, nok mar lakteche mantie kod lony makare kaachiel kod mamoko. Giwacho ni maos moko kuom mine mapek nyuol oko mar osiptende e kaunti ma Migori gino ma itudo kod thoge mag mine mapek. Wacho ni less than 10% of all the pregnant mothers nyalo nyuol dala mana kopoyogi but not intentionally. Rate nyaka Odhiambo ok gitigo tieno. Then in charges mag these dispensaries odak machiegni. Maka nitie any emergency to gibedo reached out to nikech kuonde mag thieth mag dispensaries gi nitie jorit mantie. Maka miye madwa konyore ochopo e dispensary gotieno to the in charges gi iluongo to konyo mine madwa deliver gi. Health centers to tier 24 hours kata sub county hospitals. En migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni moko kuom midhieche koro gikedo godo mar duoko piny thoge mag mine e kaunti ma Migori. Facilities moko onge stima but nitie moko man gi solar. Ka solar onge to wan gi alternative lightning. Wan nyaka gi lamps. I hope you understand. Wan gi taya manual mitiyo godo. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi wacho ni tend kaunti ma Migori dhi nyime kod keto yore mag duoko piny nok mar jolony e osiptende duto e kaunti ma Migori kod keto midhieche mamoko kaka yo achiel mar duoko piny thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori. It's a challenge. This is something man we inherit and we are continuing to replenish this through recruitment. Recruitment moko wakelo on contract. Kormano to is still a challenge. Nyamrerwa e kaunti ma Migori gisebedo ka gitemo mane mine koro nyuolo osiptende. Kata kamano, midhieche moting'o leo mar chudo bende koro osebedo ka go chunygi piny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere weche motenore kod tuoche, kawuono en odiochieng' hingo tuo mar lymphoedema, tuo mawachore ni en tuo ma kuodo del kendo biro ahinya kaluwore gi bedo mar kansa kendo ihinge higa ka higa
tarik 6 dwe mar adek ka gilose kinde nyasi mano bagi kar thieth maduong' ma Kenyatta. Jolony mag thieth e kar thieth ma Kenyatta wacho ni lymphedema en tuo ma kuodo tielo, lwedo mag ji mang'eny paro ni en ma bende jomoko paro ni en juok, kendo giwacho ni tuo no inyalo thiedhi. Kuom mano jiwo tuo mondo kik wigi kuodi kendo gidhi gimany thieth e kar thieth ma Kenyatta ma giwacho ni nigi jolony mag thieth ma nyalo thiedho tuo no. People do not know. The sensitization is still very low on this condition. We need to increase sensitization. We need to advocate. We need to encourage early treatment. We need to ensure that everybody who has this condition comes forward for treatment. It is a statement that we are making that all Kenyans or even East Africans who have got this condition and problem-related conditions should actually come to our hospital and even come to our facilities within Nairobi and even probably different parts of the country, but more specifically to Kenyatta National Hospital. And you are assured that we are going to treat you. Tuo manyalo bedo manage kendo waneno jowa mang'eny osebedo neglected, tuo ni osebedo neglected kendo jowa mang'eny nigi wich kuot. Thoth ji manigi tuo mar lymphoedema iyudo ni girwako lewni maboyo boyo nikech tiendegi dongo, koro gi feel ashamed kendo gin gi wich kuot mang'eny. Jatelo ma mine odiochieng' ma kawuono ne ohingo odiochieng' mine e kar twech ma GK County ma Siaya ka gikwayo mondo mi olos chenro makare mar bero kendo loko ngima jomotwe. Ka giloso kinde nyasi no, wendo modhial ma bende ne MCA ma West Game Susan Okwiri onyiso jomotwe ni kik giwe ngima gibed mana ma jela, to giti gi lony ma giyudo mar bero ngimagi. Jakom maendeleo ya wanawake bade ma Siaya Patricia Poli nojiwo gi mondo mi gidhial nyaka mine ma otwe ma paro ne gini pod ogen gi kendo iketo chenro mag rwako gi pacho ka gisetieko twech mekgi. We join millions globally in celebrating the social, economic, cultural, and political achievements of women. This day reminds us that the women's strength is not defined by the circumstances. It's not defined by the past, but by their resilience, courage, and ability to rise again. Even to the inmates, it does not matter what brought you here. Life is still the same. This is for a season. It will come to pass. Labda imekuwa ni nafasi umepata ili upate that skill ambayo umekosa huko nje. There are a number of opportunities ambayo serikali ina focus na pia zile tunapata hapa we utilize outside. Mambo ya digitization which is a key priority. Ili tuweze kujikimu kimaisha and to get some of the income. Gedo mar udi mane gi ogonyore pacho ka jodak boma Bondo onyiso geno margi ni utego biro loko chal mar bomano kendo miye sura manyien gino biro tieko nok mar udi bomano. Kaka Steve Biko lero, rowere manyocha yudo thuolo mar timo tiegruok margi kata internship e kuonde gedo mar utego kwayo piny owacho mondo oket okenge mowinjore mar miyo gi tije mongirore bang' tieko tiegruok ma higa achiel. Ondamo manok kiwuok e boma ma Bondo nyalo penjori ni koko malich ni en marang'o. Kata kamano, en koko makelo geno karwe kod chenro mar gedo mar udi manengogi ogonyore. Kae osebedo kaka kar yuto kod tiegruok ne rowere kendo loko ngimagi. Thuolo masetieko kaendi opogre gi kaka nabiro nikech asebedo in the field to asenwang'o experience matin as far as engineering is concerned. Kaka ung'eyo ni yudo tich e Kenya ka osebedo matek, lakini ne okelwa ka mondo wayud experience. Moko kuom johala e boma ma Bondo bende nyiso mor margi ni gedo mar utego osebero handgi ni mar funde matiyo kae ogeno kuomgi e yor chiemo kod chenro mamoko. Wamon jogi katiyo kendi to gibiro ginyiewo lewni, gindikonwa youth, to wakwayo pod ok aneno ka gindiko youth mang'eny. Gimed ndikonwa youth mang'eny maonge tije mondo joma Siaya kendo jo Bondo ka ema mondo ti e housing affordable gi.
mondo ka gibiro to giyud pesa ni to pesa ni rotate mana bondo ka endi kata Siaya ka gibiro ginyiewo chiemo, ginyiewo lewni, ginyiewo gimoro amora, pesa ni dong nwa mana bondo kendo dong nwa mana Siaya. Kalure kod manager mochung' ne gedo kae Andrew Onyango, gedo mar blocks 4 moting'o unit 380 nochak dwe mar 11 higa mokalo kendo gen ni obiro rumo bang' higa achiel gi nus. Manigi 4 blocks. 2 are block A. Alafu 2 begin. One of those 4 blocks. Alafu kindergarten. Area one going matin because it's just 2 acres. So in that 2 acres, one of those 4 blocks we go G+9 in 10 stories. Alafu one kindergarten, one powerhouse, one pump house. Pibe wabo kunyo borehole mar borehole. E chak higa ni piny owacho nokelo chenro mar tiegruok mar rowere mosetieko sombgi e yore mopogore kata internship e kuonde gero utegi. Chenro no ogen ni owinjore okaw higa achiel kende kendo onge nuoye. Kata kamano, moko kuom rowere manoyudo thuolo no kwayo piny owacho mondo keto okenge mong'ith mar miyo gi tije mongirore bang' tieko higa achiel no, nimar sani gitiyo ka gin kod kiondko nimar ok ging'eyo gima biro bang'e. Kwayo mara ne ni mondo o continue with the program to mondo ji onwang' thuolo mar bedo a field nikech ji graduate mang'eny lakini nwang'o tich bedo problem. And from excavation to this level where we are doing the structural works, it has been a great progress in our terms. Specifically, if I can talk about us as interns, we've had opportunities to learn. Apart from the skills that we have, Affordable also provides opportunities in terms of social. It's not just economic aspect. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jolupe dho wath Manyali, kaunti ma Mombasa ochwalo ywak kaluwore gi bath meli moro mane ojwang' e alworano. Gino ma gikoni oroch alwora mar nam kendo duoko chien kwan mar rech. Gikoni alworano masani orochre nikech modhi mane opukore kanyo kaachiel kod nyal bende koro keto ngima jolupo e ndak. Jojaoko nigi ler. Jolupo e dho wath Manyali Mombasa ne jobago ng'anyo mamuol mar sundo jogo makedo ne weche mag alwora mondo mi okaw okang' mowinjore kaluwore kod jweng'o mar bath meli moro midendo ni Barge machiegni gi wadhno. Gikoni bedo mare kanyo oserocho lwasi mar nam kendo duoko chien kwan mar rech magisebedo ka giyudo. Hapa wavuvi wameathirika na huu tunaokuwa nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eneo hili hatupati samaki kabisa, samaki wamepotea, wavuvi wanahangaika. Sisi tulikuwa tukipata mapato makubwa kuhusu eneo hili, lakini sasa kutoka lilipoanza kukatwa hili dude, mapato yetu yanakuwa chini. Tumeathirika sana kuhusu hili dude. Hili dude linamwaga kutu nyingi sana. Kitambo tulikuwa tukiingia tunapata kilo 10, kilo 20. Sasa hivi tukiingia tunapata kilo 2, kilo 1, hata sengine hatupati kabisa. Limetufika kooni kwa sababu yake. Hii imeharibu mazingira makubwa kabisa upande huo. Manake ni kitu kiko pale mahala pamoja, lakini ile nyanja zinazotoka zinakwenda sehemu, ukienda hata kama maili moja kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa nyuma, upande wa mbele, utakuta mazingira yameharibika. Samaki wanapatikana ndio kama hao, wadogo kama hivi, na kwa tunapima urefu wa samaki, tunapima kilo ya samaki. Sasa naona samaki futi kama 16, kilo zenyewe ni gramu kama 100, na kitambo samaki moja anaweza enda mpaka kilo 3, kilo 5. Huyo ni mvuvi amepata samaki aina hizo. Ne bende ginyiso luoro mar gamo tuoche mopogore, to chutho ni mar nitiere modhi magikoni ne opukore e alworano e kinde mane tem gol mwandu mane omoko e iye kanyo. Haya maeneo ya uvuvi yameharibiwa. Na tayari tumeshafanya utafiti tukapata kwamba baji hii ilikuwa imebeba baadhi ya matingatinga pale ndani yakiwa na mafuta. Mafuta hayo yamemwagika katika maeneo ya uvuvi, na haya mafuta mpaka kufikia sasa wazamiaji wetu ambao ni wanachama wetu chini ya hii idara wamekwisha kupata madhara ya ngozi. Hili dude limemwaga kutu, mafuta, yani tumeathirika sana wavuvi hapa. Kwa ajili mimi ni mchuuzi wa hapa, sometimes unaweza chukua samaki umeenda nao, ukikata ndani unapata samaki amemeza kutu. Hiyo samaki ukichoma inaadhiri. Samaki anaotoa anatumia miwani. Miwani hii na hii snoki. Hii snoki akipumua
anatoa maji. Yale maji yameshika kutu. Kuna mingine anatoka, mingine yanapita bahati mbaya anameza. Ile kutu ikiingia ndani ya mwili wake inasababisha ugonjwa wa kansa. Yuak margi Marte Mochwalo Ng'ur e apisi mowinjore gikoni osegore e Luanda. Tambo mvuvi kama huyu akiingia ndani ya maji ni jisaji moja mpaka jisaji moja na nusu. Anatoka na kilo 10 mpaka kilo 30. Kijana kama huyu mdogo kwenye miaka 20 amepata kilo kama hii moja. Je, kesho na kesho kutwa akiingia vichochoroni kwa tatu mapanga tutamlaumu nani? Maana ameamua kujitolea kupata kipato chake cha halali na kuangalia familia yake na ana wadogo zake ambao anawaangalia yeye. Mpaka kufikia sasa baji hii kuna mtu ameletwa hapa ili eneo kukata chuma. Hii chuma mpaka kufikia sasa ina kutu ambazo kwamba zimetapakaa katika hilo eneo. Kwa hivyo sisi tunakuja hapa kuhakikisha kwamba tunataka serikali chini ya wizara ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho hakikishe haki inapatikana kupitia watu ambao kwamba wanafanya kazi katika eneo hili la Nyali. Bajno ikoni hapa Kanogoyo magikoni tonodhiomoke Luanda mantiere Bwanam. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kambi ma Safaricom kwa kadhukum Safaricom Foundation echendo margi mandoto zetu project uchiwo kombe kara locus maromo prabich kora bich ne jopuonjre skunde primary ma muslim mayudore sub county Masuna East. Kombe gimochiwo dhi duoko piny nok mar kombe mosebedo kathiro chendo mag somo skund primary no ma muslim. Japuonj maduong' mar skund no mano Dennis Onywera wacho ni kwan jopuonjre skund no osebedo ka medore ka kombe magibetie nok gino ma osebedo ka kelo pek e weche mag somo. Lokas gi okonyo skul kabisa nikech chakre higa 2023 nyaka sani nyithindo osemedore kawuok e 387 nyaka 700 gi wiye. Tiende ni nyithindo ne chandore kuonde ma gibede, kata kane wan gi kuonde ma gibede to ne gidiyore. Safaricom Foundation okonyowa kendo wayudo lokas masani endi wach mane nyithindo koth goyo gi buge koting'e ng'egi waduoko piny. Mokelgi dhi konyo skul kama duong' kich chien kae nyithindo ne diyore kom, but kwa yudo ma to dhi miwa wabedo gi thuolo to dhi konyo nyithindo gi somo kendo dhi konyo nyithindo gi dhi bedo gi weche maber e weche mag somo. Deal gi 3 major things. Achiel mwa deal go is education. Education, wachakwa deal gi economic empowerment, wachakwa deal gi health. Koro iye kanwa yudo ni this our budget for handing over of lockers emanyalo fit a program ma wan godo mar 500 kaduogo piny. Mag asiro somo manotim kod kambi ma Safaricom e gwenge kaunti ma Migori wakao yueyo kawaduogo wantiere kod weche mag tuke. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, bling bling, cheza na style. Wake up, bling bling, wake up, bling bling, cheza na style. Kupata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa *812 *784#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Pim! Aha!
E seche ma pod wamedo timo ikruok ne Pasaka e kindegi mag tweyo mabende ong'ere kaka Lent, kanisa medo paronwa ni magi gin kinde mag lamo, kinde mag kwero richo, kendo kinde mag loso yiewa obed manyien. Jumapilni e chenro mar Injili Kalo, wang'iyo matut kuom wach Nyasaye mamiyo wabedo machiegni kod Kristo, kawa bolore, kawa chiwore, kendo kawa hero jowetewa. Tudri kodwa kawa wuotho wuodhni mar yie kanyakla, kendo kawa ikore ne mor mar Pasaka. Jumapil e chenro mar Injili Kalo e Ramogi TV. Nitie sida mgori more kindwa kodi koso. Okore ko bedni penja mag fuogi. Mano tabia marach dong. Kapok wa kae to nyaka nitie gima nyaka nyisa. Asema nyima lich masegoni nyaka sim kata king'iyo tin kata gi miss call madhi 20. Ai yawa. Yawa japiko. Mama, what would it take for you to be my wife? Igni makoro be isechopeni. Samoro ng'ato wiye jawilga. Lwiti bor bwana. Makoro na koro kanyalo yudo backup. I pay the bill, you pay the tip. Korade. No, we complement each other. Donje piny manigi nyadhi, kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Machiegni weche mag tuke, tim mar Harambee Starlets oduogo e pachoka kawuono ka giwuok Ivory Coast. Timno nobedo gi tuke ariyo mag osiep kendo nonego gidhi e piny Ufaransa ne tuke mamoko. Kata kamano, wuoth ma Ufaransa ong'adore bang' riwruok mar adhula e Africa CAF lando ni tuke mag WAFCON koro chwal nyime nyaka dwe mar 7. Starlets nowinjore odhi ochung' ne Kenya tuke mag laro osimbo mar mine Africa WAFCON chakre tarik 17 dwe ni. Kata kamano, koro dhi chuno mondo mi giunj kambi nyaka kinde ma tukego biro kawo machiegni. Bengi mar KCB ne oyango ayanga nyamburko kido mar Ford Fiesta R2 ma ibiro tigodo gi dereba mar KCB Tinashe Gatimwe piem mar World Rally Championship ma biro timore na Naivasha kind tarik 12 dwe ni nyaka 15. Ma en okang' ma bengi nokawo mar dhialo jok ma mine modonje piem mag Safari Rally. Gatimwe kinde mokalo notiyo gi nyamburko kido mar Subaru Impreza biro konyore gi min mare monyuole Caroline Gatimwe kaka jalup dereba. Kamano en gima nyien e piem mag Safari Rally. Jatije mochung' ne uso e kambi mag KCB Rosalinda Gichuru nowacho ni gineno kaka bengi no gineno mondo mi gisiti Tinashe gi min mar kaka ranyisi ma jiwo jok ma mine mondo mi odonje piem mag Safari Rally. The shift from the Subaru GC8 to the Ford Fiesta is a move in the right direction. The Ford Fiesta first of all, it's a sequential, so it's different from the H pattern. You pull to gear up, push to gear down, and it's also a more powerful car, even if it's a two-wheel drive, but it's still a good car because you don't rely on the four-wheel drive torque that you normally get. KCB has always been about motorsport. We have been actively making a contribution to motorsport development for the last 2 decades.
in the last 6 years, we have been the official financial partner of the WRC. And for us, it is part of our DNA. We're all about sports and investing in sports. Today is particularly exciting because Tinashe and Carol Gatimu represent one of 5 regional drivers that KCB is sponsoring. Tima Crystal Palace no dia Tottenham Hotspur kwenda de kumachele tuk EPL otino manyoro. Sani Tottenham ni thuolo marach machigni gi timbe minyalo lor